Magiero kod keyo pacho ka IEBC bende koro imedo kwa mondo one ni jopuonjre ma higi osechopo 18 ma pod nitiere skunde oyudo thuolo mar kawo kura kendo koro kawo ombulu bende. Jagoro mar KUPPET e Kisumu County Zablon Awange kalero wachno olero ni koro en ratiro ma ji duto temo osechopo higni 18 bed kod opande kendo bang'e to nyalo yudo thuolo mar dhi go kura ka gisekawo ombulu nogono ma bende koro idhi ti godo kochopo dwe mar 8. Ne okwayo migawo mar somo pacho kae oriwre anena kod duolo nogono mar IEBC one ni koro jopuonjre go man pod nitiere skunde ma pod somo to higi osechopo 18 oyudo opande kendo bang'e to koro odonje chenro mar kawo ombulu motelo ne yiero ma higani. Kura wadhi go ombulu dwe mar 8 tarehe 9 to wanie third term. Kalenda ma higani en very congested to onge half term. What demand ni county ni migawo mar somo hotel ni professor kata ngire George Magoha mondo ong'i kaka wanyalo konyo nyithindo ma osekawo kipande mondo gi register kaka jogo ombulu. Sani IEBC noseyawo thuolo mar registration mar goyo kura, kawo kura kata kawo ombulu. To odhi bedo kanyo for 1 month. This 1 month kata dwe achiel ni yudo ka nyithindo pod nitie skul. To en e third term moro ma wan gi congested calendar e penj ma jo klas 8 KCPE dhi tim dwe mar 3. Penj ma jo klas 12 form 4 dhi tim dwe mar 3. Koro nikech en term ma onge half term, wakwayo migawo mar somo hotel ni Magoha mondo mi nyithindo gi thuolo half term mar ndalo 4 mondo nyithindo man gi kipande onyal kawo kura in preparation mar goyo kura dwe mar 8. Ng'eny gi ka kura igoyo dwe mar 8 boyudo koseweyo skul kaka jo klas 12 boyudo ka sani osetieko ni oko. Ok gibedo maber ka gisetieko to ginyal goyo kura. Koro nikech kura ni oyaw, ji nyalo kawo ombulu sani to nyithi skul ng'eny gi osechopo higni 18 giyie mondo giwe nyithindo gi odhiye half term mar 1 week mondo gine kaka ginyalo kawo kura.